this year's Drama and Film Festival. Ji makwan gi oingo gana achiel gi 700 oyangi ni nyaka sani osedar e miechgi e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi masira mar oula. Thoth oganda go wuok e gwenge ma Kobuya, Kobala kod Simbi e kar chung' dwara mar Achuonyo. Gie sani watudre achiel kachiel gi ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich mondo miwa ler mathoth. Ali Abich, inyalo nyisowa ni to chal ni nade, to bende nitiere riwruoge mamoko mosewuok oko mar konyo jogo ma masira mar ataro okwako? Abich. Erokamano Milton, mana kaka wacho no endo kuom jumbe ariyo sani endi gwenge ma Karachuonyo kaunti mo be kaendi osebedo kod pek mokel kod pi mapong' kendo muomore kaluwore kod koth mosebedo kadhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho kaendi, kendo kaluwore kod ripot mane wayudo ir County Commissioner ma Homa Bay kaendi en ni ji maromo 1,731 sani koro pi osedar e mieregi kendo gidak e kembe mopogore opogore, kaachiel kuomgi en kambi ma koro wantiere ma Kubuya Primary School kaendi mantiere ka chud bura ma Karachuonyo, ma en achiel kunde ma pek mar oula osekelo midhiero mokalo ne jodak, ka dhano ma sani koro dak e kambi kaendi romo ji 300 ma pi odar e miechegi e gwenge ma Kubuya ma koro wantie kaendi. Mopogore kod Kubuya ma wantie sani ende Milton en e gwenge mag Central Karachuonyo kamoting'o Simbi kaachiel kod gwenge mag Osodo bende pek mar oula nitie, kendo familia bura osemieregi kaluwore kod pi ma sani koro opong'o utegi ma koro sani koro gijot e kembe ma kamago eko. Ka ok aketho sa Milton, mana kaka nipenjo ni to gin migepe mage ma koro osebiro mar neno ni to ere kaka inyalo chwal kony ne jopiny kata familia go eko ma sani koro oseneno pek ma okel kod masira mar oula kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe pacho kaendi. En mor mara mar bedo e twak kaendi kod coordinator mar Red Cross kaunti ma be kaendi Samuel Omondi, madwa nyiso ni to pek mane ma oula osekelo kae to gin kony mage ma koro dwarore ne jogo eko ma sani koro pi osedar e miechgi nikech wacho oula madhi nyime e gwenge ma Karachuonyo kaendi. Samuel, waseneno ka koro en juma ariyo sani ka weche mag oula osebedo ka chien mokalo e Homa Bay kaendi, kaluwore kod nonro kata assessment mosetimo kaka Red Cross, pek mar oula osebedo machalo ne to gin kit kony mage madwaro ne familia ma sani koro pi osedar e miechegi kendo koro dak e kuonde mopogore opogore e gwenge ma Karachuonyo kaendi machiegni. Erokamano Ali, nyinga Samuel Omondi, atiyo gi Kenya Red Cross kaka county coordinator. Pek mar oula ndalo ni osebedo mapek ahinya kaluwore ni wanie ndalo mag chwiri ma koth ng'eny. Wasebedo kwa timo assessments, nonro mwasetimo kod kidienje mopogore opogore. Wan gi jo county government ma Homa Bay, wan gi jo national government kotelne gi county commissioner marwa kod migepe mamoko machalo ka Plan International, MSF kod Red Cross. Wase keto nonro piny kendo wandiko, wang'eyo jowa mohinyore kuonde mopogore opogore kaka Karachuonyo. Wan kod Kubuya kama wantieni, Osodo, Mwalo kocha, Simbi kod gwenge mag Bala, to gi kuonde mamoko ma bende hinyruok nitiere to ok mapek ahinya kaka Karachuonyo kae. E kinde ni jowa ni kod dwaro ma uluongo ni immediate needs. Gima gidwaro sani kaluwore ni gidar e miechegi kendo gidak e skunde. Gidwaro tents nikech wang'e ni skul ibro yaw machiegni, odong' 1 week kende. Gidwaro tents, gidwaro chiemo manyalo konyogi ka gin ka nikech chiembgi nokethore pi kucho. Gidwaro gige tedo, gidwaro thieth nikech sani koro oyudo ka tuoche mag kor, tuoche mag diep bende koro medore nikech nyithindo chako tugo gi pi molil. Koro thieth bende dwarore kae to bang'e nitie kaka wasebedo ka watimo kwayo koya migepe mopogore opogore mondo wayud kaka wanyalo go dikes kata watim desilting e aochegi mondo mi kik wabed gi oula mamuomo pile ka pile e kuonde wagi. Kapok adok e studio to walosane kod moko kuom kuma sani koro kendo koro dak e skul ya kaendi atuwe kuma sani koro pi odar e miechegi. Pek mane moneno kambi kaendi to ang'o monego bed ni sirikal timo mondo ogeng' wach mar dar higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny e pacho kaendi? Nyinga iluongo ni Lucia Obuyo Nyisi. An chandruok ma wan go Mwalowa, pi ohinyowa mang'eny. Pi ohinyowa mathoth kendo kama wantiere noero, kaka jamni kwa onge, kaka wanyalo tedo onge, udi otimo pi lilo, kuonde mwanyalo jotie ka wabiro wajot Kubuya ka, bende wang'enywa hewo kae. Ko thothwa moko dak obedo ojot kuom jowadgi, to wan koda chandruok. Nyithindo tuore, to kendo nyithindo nigi chandruok malich nikech pi. Koro chandruok ma wan go maduong' ahinya. To ni kuonde mwadake go kuiyor pi kata gi but, to but nimo, suprieche wa odhi te.
maonge supiriji mwadongo mwanyalo tedo godo. Wan koda chandruok ka unyalo konyowa to ukonywa nikech kama wadake rach cham manyichwa puro chamo dhi duto. Wadonge lwetwa nono kamae. Koro kama wanyalo gore onge. Sirkal kunyalo konywa uru wan koda chandruok. Suprieche onge mwanyalo tede. Tent mwanyalo bede ngwa jote onge. Koro wajo jomoko dak jomoko ka koro wayo ka jomoko dhi nyaka odak e miere jowadgi. Mane wach ma wan go sirkal konywa uru waleo. Erokamano ahinya. Ibe cha winyi giting'iswa ni kien kit kony mane modwaro ka nikech waneno kusebedo kudar iga mane chokla mathoro kubuya ka kod gwek mamoko kar chundu bura makara chuno kaini. Erokamano. Kwa jina naitwa Tekla Tabadu. Mimi mkawaji wa shule ya Kubuya Primary School. Niangalie hapo. Msaada. Jamani tunaumia. Maji yanatukumba kila wakati. Hatuna pa kukaa. Makao yetu tumeondoka miji yetu. Kuku zetu zimeenda na maji. Hata kuku, hata kondoo hawana mahali pa malishoni. Msaada tunaoomba. Angalieni nchi yetu baba, kama kuna uwezekano muweze kutupatia ya jinsi ya kuweza kuondoa huu janga la maji linalotukumba. Pamoja na kuwa kazi ya Mungu haina makosa, hatuwezi kukosoa kazi yake. Lakini tunalalamika kila wakati, lini tutapumzika na maji hayo ya? Nenda rudi tunahama miji yetu. Tukihama nyumbani pia tunaacha miji peke yao. Miji yetu ikibaki peke yake unaomba jangiri wameishaingilia. Ombi letu hatuna mengi. Asante sana. Kane kaka ina achiel kuom jodak ma Kubuya kaendi wasena okudar kaendi ka gato ene kambi kama untiere gi mondo bene sirkal donje mondo chiwnu kony mondo ngima ubed makare kama kuro joten. Pek ma waneno kapok adhi e wach moro an Emily Akinya kuno. Pek ma waneno ka wan e skul ka wang'eny moingo classes gi. Nyithindo bende wan go tuoche be kondo ng'eny. Nyithindo korgi ramo gi fuolo, tuoche mag diep gi be koro ng'eny. Koro pek ma waneno wakwayo mondo gikelnwa yedhe, gikelnwa nets mondo med konyowa. Gimar ariyo, pek mochak waneno kendo wakwayo wakwayo ni mondo ung'adnwa rieko, mondo ung'adnwa pigni, yo munyalo loso go pigni, mondo pigni ogiki mokni iga ka iga wadar. Gige wakethore moromo kendo wan gi pek moromo. Ka wadar gige wadhi mwalo te wadong' ni wadong', to wakwayo sirkal mondo konywa gi gik ma ginyalo konyowa go mondo wayude ber. Erokamano ahinya ma chiel ka chiel kuom pek nego ka giwacho ni sama koro gijak kambi kae gin kod midhiero mopore kama oting'o tuoche nyalo joko ka kod chiel kod nok mar chiemo ka winjo ka gidwa ni mondo migepe mopore ma sirkal omakre kanyakla mondo omany kaka inyalo konygi kama koro gijote niendi ka bende gidwaro ni mondo many yore mosiko minyalo tiyogo wacho ola mobedo ka daro ji higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny e pacho kaendi. Ka ok kamano abiro duoke studio mondo dhi nyime kod weche manyien mamoko ka wato wang'iyo pek ma ola okelo ne jodak kar chundu bura ma Karachuonyo kaendi Milton. Erokamano ahinya Ali Abich kuom ripot ma kamano.